En CBS sanctity en gimoro note. Sirkal mamalo wacho ni nutimo negi achaya nyoro kane girito ni mondo go mpaka to kubiro. Igine achaya en paro. Nima no anyiso gi. Chieng' no mano bedo ko gi pino nyiso gi ni wok tich nyakorom gi jowa mo winjre kapok wa lungo strike off. Mar what jowa dokteche wa Kenya ka nyaka ngini ang'o ma yudo. Mano ko nego benuro mo nyoro. No nyiso gi no nyoro sa bedo mo nyiso ko sa o nyiso gi marom sa par ko jo sa bedo gi no se no ko un tek. Wa nyiso gi chon. To nu ne girito. No, but gini rito wa kapok winjore kaka dokteche oken kwasa isino kanya biro. Ni mar winjo kaka dakteche union waka. Kwa dhi e wuoyo to yudo gima omiyo wani. Nyaka joma no dhi strike dakteche ngini en ang'o ma yudo no. To de benyo ken kamano. Ng'ana nyalo dhi no dhi jodhi telo, jodhi el gomo. Tiso yie e boko ni mi basa tiwere gi jogi. Wano kwan kamano. Union ka nyaka jing'e ni ang'o miu. Ben gima longo ma dhi konyo ji. Onge moro ni ka ji odhi ng'anyo ni iwito ji ibo ji ba lori ibo lori ti dhi koni kama wan gi ratiro ni gimoro kwa sirkal kwa wadhi e ng'anyo okoro ni ng'anyo kawuono wik menyo chako ng'anyo di menyo no gini watie ko itimo ne ji. To sirkal wacho ni 206 mudwaro ni ok ginyal chule pile ka pile kata mana gima gisebedo ka gichulo ne gisebedo ka gichulo to ok ni ne gin gi nyalo mar chulo. SRC bende no chako wach manyien ni nego duoke piny. Wach mar SRC no tele court. Ma court no golo order ni sakilo mane golo cha ok ochomo yo. Mane gimo mar ariyo pasaba gidwa chulo dakteche mag interns gi sane gi ni chulo gi iga mar gana chiel 1998. Koro penya koro igini gi sobe chulo ji te iga mar from 1967 nyaka sani na onge do kujo. To koro ka penya ka Kenya ka onge pesa. Pesa ni enonge mana kuchopo kum daktari, mko nyaka duoke mana piny. Dak duoke ne ministers. Dak duoke mar MPs. Dak duoke mar governors. Dak duoke mar jo madongo dongo gi. Nango mana mar daktari mena nyaka duoke piny. Ka enti wage bill. Kechika keng'iyo wan wage bill mo tin seriously. Tukiwa kinti ballooning. Kada giso wa balloon ka wambe. Okay. Dwaro